Vijana kucheza. Kawuok Thika tir nyaka e kaunti ma Isiolo. Apisas mochung' ne thieth e kaunti ma Isiolo koro kwayo mondo orid chike makumo losruok e pap kendo kawo okang' mager ne ng'ato ang'ata mibiro yud ka losore oko. Ka giloso kod jopiny e kar thieth ma Kina Health Center e sub county ma Gabatula e kinde nyasi mar hingo odiochieng chope chieng' Jumapil. Jotelo mag kaunti no kotelnegi kod jalup jagoro mar kaunti no Mohamed Boru owacho ni jogo malosore oko nyayo muoch mar tuoche kendo onego kum timno. Boru wacho ni tend kaunti ma Isiolo kokalo e migawo mar thieth otudore kod migepe mamoko e neno ni ochak chenro mabiro neno ni gwenge duto 315 e kaunti no obedo gi chope. 419 wanaenda choo kwa vichaka, sio ni shida hapa Kina? Kila mtu anaenda choo, si watu wengi wanaenda nje. Sasa practice kama hiyo ndio hatutaki. Tunataka hapa Kina iwe ODF free, tusiwe na mahali hakuna choo, hakuna mtu hata. Tunaweza weka hiyo target ya kwamba hakuna mtu ataenda kichakani kujisaidia. Mshikane na CHVs muhakikishe kwamba hapa Kina hakuna mtu anaenda kujificha kichakani kujisaidia. Ni siku muhimu sana na dunia mzima, the whole world, leo tunasherekea World Toilets Day. Dunia mzima inahamasisha watu kuhusu mambo ya kuwa na vyoo na kuwa na hygiene, kwa sababu kuwa na choo ina faida kubwa sana. Kuna mahali katika Martin inaitwa Cherab, kwa Kiswahili inaitwa nini? Kukosa haya. Unataka kujisaidia, unataka kukaa chini, unaangalia nyuma, mtu anakuona, unatembea mpaka unaenda mbali, lakini bado anakuangalia tu, kwa sababu kujificha, kujisaidia ni kama kuwa na haya. Kwa hivyo unaambiwa kuwa na vyoo, having toilet and sanitation, sio kwenda kujisaidia peke yake. Kowuok e kaunti ma Isiolo nyakwar Mgajwang'a.